En odiochieng' maber kendo kamoro mar medo ajera malulu TV ma Indian Cook mar wach kod an Jeff Lombaka. Odiochieng' ma kawuono waduogo mbaka e weche mag alwora. Achiel kachiel an kod jalony e weche gi mag alwora kendo wadwa rango weche go mag pidho yiende, weche mag rito alwora kaachiel kod weche mag kech kata ngaji. Magi duto wakelonu e Cook mar wach. Arwaki studio. Moso gando maneno Lulu TV nyisigi nyingi kaunti ni kaito brudhi nyime kod twak marwa. Erokamano garabongi nyinga en Popolentana awuok Bay County. Erokamano kuom longa chenro mondo discuss weche mag alwora, angilony e weche mag alwora gi weche mag safety. Erokamano nya Popolentana mawuok Bay County. Achiel kachiel kwachako kamiweno ero nyiso ni to alwora wang'eyo gik ma alwora gin. Nyiso ni gino kinge mage monego bene wakaw mondo wanene warito alwora marwa e kinde ka kinde. Mokwongo alwora en wach mar pi. Gima dhie pi mano gima affect alwora, gima dhie yamo mano be ketho alwora, gima dhie lo ketho alwora. Mago gik adek mako ketho alwora ketho te. Kendo weche mawuok kendo madhie ma alwora en wach mar energy. Iluongo na teko. Yes. Kaka stima, gimitimo, gik mawuok, gik matego energy. Kaka chaka radiation. Yes. Mago be wach alwora. To sani kwada discuss weche mag alwora ma affect Kenya, bota wach pi gi lo. Kich mage ma sani waneno ka inyo piny makelo ngaji mantie sani gi. Erokamano nya Lentana. Winji kai wacho ni weche mag alwora kwarango to bro rango weche mag pi kai to bro rango weche mag lo. Lo ko wuoyo gik mathoth nikech kata yien ipidhe lo kata bando ipidhe lo. Kwa chako kaindi nyiso ni to alwora marwa mang'eyo ni onego beni wantiere kod yien e kinde ka kinde mondo mi alwora marwa obed kama wanyalo yude konyruok kata green. Maendi en ang'o gini monego watim mondo maendi otimre mondo kik wabed kod ni kaindi otuo to kaindi ng'ich. Mokwongo chike mag Kenya mano kadhe 2010 nowacho ni constitution wacho ni Kenya bed gi atamalo 10 ewi 100 mar forest cover. Yani yien mopidhe Kenya jobed achiel ewi 10 mar lo ma Kenya te beni nitie yien. To king'iyo statistics nyaka ne chak kel United Nations Kenya ka 1972 Kenya nigi atamalo 15 mar yien e Kenya mar lo. To 1980s wang'ade mochopo nyaka atamalo 11. 2000 wang'ade mochopo atamalo 9. Sani en atamalo 7. To serikal be ok tim matek mondo mi choro chopo 10 cha. Ma pare mondo chopi kochopo 10 no mane ka alwora nyalo bedo gi ngufu mar losore kien. Gima temo wacho ni alwora ber kitiyo godo sani mondo mi joma biro be gima biro machien be gima nitiyo go sani ni muti kode. Kata kimoto idhi puodho moto mondo ited godo. Ora ni moto sani to joma biro gima mbele 2040 2030 be biro bedo nyalo mara moto mondo ng'awo bedo kode. To sani wana ko to gik moko monge mpango. Kuro nyalwa kethore sani forest cover population medore. Nyiso ni joma tiyo gi yien be medore. Kuro medo ng'ade mang'eny kabisa. Kuro dok piny pile ka pile. Erokamano nya Lentana. Winjo kiwacho ni sani eri forest cover marwa kata yien duto ma wan godo kokete atamalo to en atamalo 7. Wacho ni chik dwaro ni mondo obed atamalo 10. Ang'o momiyo osebet ka odhi chien ka ing'ade to sama ing'ade ni eri gino kenge mane monego wakaw. Ka wasefwenyo ni nitiere need mar tiyo kod yien momiyo chuno nyaka wang'adi. Ang'o ma mono wa pidho moko mondo kwa ng'ado to moko giki oti. Mana kana wacho dhano kato nyole piny kae nyaka wadagi watie gik ma sano miyowa. To nyaka wati kodgi in a sustainable manner gi dhongere. Ono fulo ni ya itiyo kode without compromising joma biro mbele bitiyo kode. Koro yien nyaka wati godo, yien tiyo gode gedo, tiyo gode tedo, itiyo gode in several other industries. Kata mana loso tas motiyo kumora mora en yien. Oko wacho ni kwatiyo kodgi ok wanyal keto moko mondo bed gi capacity mar bedo kod yien kedi mabiro. Koro sani kaka mondo mi waduok wach yien back to where it was. Kuma nitie chon nyaka wachaka mpango kendo serikal ma Kenya niga jinsi adek matudli wach yien. Mokwongo en Kenya Forest Service. Mana jinsi maduong' ahinya mar Kenya mantie counties gi te nyaka Homa Bay, Kisumu, Siaya, Migori tie Kenya Forest Service. Mana ariyo nitiere National Environmental Management Authority. Mano mang'eyo wach alwora. Kaka itiyo gi alwora kaka bedo ang'owa ing'ado gi. Kendo nitiere kendo ang'owa
Kenya Wildlife Service. Yes. Ajisa dek mag sirkal gi magi oket ne gi chenro mar make sure na alwora mantiere angowa obed maintain. But mana king'e sirkal ma Kenya corruption ng'eny gi siasa mokete e alwora. Kami example achiel kaka Mau Forest. Mau Forest en kuma nitiere yien magata kifuyo wi Mau nena na yien malo kia Bomet, Kericho County nyaka choti Nakuru nena yien. Yes. To nikech sirkal gi siasa ji ng'ada moko pidhe chai moko use. To ke use opidh moko which means na ngowa cover mono antigo chande dog chin. Yes. To population mantie Kenya sani will increase at 2.5% per year, which means iga kaiga ji 800 medra ngowa population. Iga kaiga 800 med population, which ni bagi na par wanga ji milion 8 osemedre. Koro sani from now 2017 na 2027 odo ji milion 54 kange monte ka chal sani ni. Ma jogi bodwara ngowa gibodo tedo. Yes. Gibodwa ot bagedake, gibodwa kombe, gibodwa koro podo medo ngado forest. To koro koko keto makati mar pidho gi. Tanga diere ni weche machando kansa ne gi gibedo maracha ahinya mbele loka gite sani. Erokone nyale Ntana. Nyisa ni ang'eyo ni nitiere chik moro mane wacho ni king'ado yien achiel to nego ni ichulo ipidho yiende ariyo. En okang' mane mikaw nikech kiwacho ni oganda ng'ado yien to okwae ogikaw thuolo mar pidho gi. Bende nitiere joma osekaw negi wang' kata bodies mi mention adek giki. Bende girango maber ni ka ng'ato poni ong'ado yien kata ong'ade mana Nakuru kata ong'ade kanyo nego beni opidho moro. Bende girango mane ginene chik nyiri okete tich. O Jeff mano ken chik. Nen mana moto, nen moto moro. Yes. Iwinjo. Mana moto. Ne mana moto. Ngada chiel pidare. E mana moto. To e chik adieri. Wacho kata kite ngado yien dalani. Yes. To yedhe ka barua ka jo forestry. Mondo mi ng'ade. Yien pidh dalani. Kata mondo dongo dala mane kuyo dongo chon. Yes. Ibiri ka of barua ka forestry. Tadieri chik ni ntiere. Kendo kiponi ngado yien moko ka barua to jose kalo yudi. Ine ngama dhi e court. Chik ni tinya ka sana. Idwaro ni kidwa ngado yien ma mora to ikaw barua. Tidhi ka chief ka forestry mantiere forestry ntik mora. Kata kumpano ngama pesa no ntiere. Idhi kanyo ikaw barua, idhi go chief ngado yiendi te use. Kata kidogo maka. To chik neno ka ji oktie to sirkal be ilongo ne Kenya wangi chike mabecho. To kako implement gi enforce gi mane sida mon godo. Koro chik to ntiere wach ni ngado yien ikaw barua no bro ndiko ni kanyo ni ngado yien machal nade en exotic ose indigenous kecho yien exotic gin mo apinja so kar piny moko mokel Kenya ka to indigenous budo ko Kenya ka. Koro sani watemo focus kako nyalo keto indigenous for trees yene mo kaka ng'owu bondo gongo mago yene ma indigenous kale mago yene watemo aketi mondo ng'e ng'oki ng'adgi. Koro nya ko ng'ado yien mane da ng'ado bondo mano yene indigenous ki ng'adi nya ko ni ng'ado ma exotic. Koro chikro ntiere mondo mi ng'ato ka ng'ato ka ng'ado yien to at least owe moro mabro tiyo mbele. To chik ni wacho ni kata entie to okoti. Entie otiyo kuma kiti ni teta oge mono entie chik entie te. To nitiere joma iparo ni osemaki adier mang'eny nitiere Kakamega makiji kidhi ngado yien dala ngado yien kata dala timaki. In fact awacho ni joka Kakamega Forest Service ma Kakamega yes. At least gitiyo it's evident ni gitiyo asare no kude mag make ng'ato ngado yien e gweng ng'ato maka karsani kitingo maka yes kidino kaka Masai land ile pele kidhi dala kilo mo Narok Bomet kidhi dala ino ka jipongo makai tiendara makatu pange jo ngado yedo tiko koro ne go benegen bende mako ngado yedo tiko unyi bende mako ge ngene koro Kenya ka kuma kiti ko ni jatela gumo sangado yen lakini ma gogodho gi bor to wach bare ko kadho ngene sani ka ko no ka pes chalo sani wan gi oro godho ga bor oro nego dhok walo bor mono godho nego dhano bedo bunego piny ngebe bedo ma tech side koro ka serikal okawa mkakati motegno
mar make sure ni wadwoko forest cover back to normal, yes. to regulate kaka wanyalo ng'ado yien, ta an gi adieri ni mbele kucho piny pod bedo matek ahinya moloyo kaka nitie sani. Erokamano ahinya Apopo. Nyisane sani ang'eyo ni nitiere jopith kata jok ma bende gin farmers masani neno matek miwuoro kaluwore kod ngaji masani nitie. Wachore kaluwore kod wach manowuok kuom jok mochung' ne weche mag kor lwasi, giwacho ni koth biro mana chako chwe kochopo dwe mar 4 kocha chande. Sani eri oganda gitimre nade moloyo mane Luo Nyanza ma bende samoro gin odak ni no japith bando, ng'ato odak ni no japith oganda. Jogi eki gin sani ang'o ma ginyalo timo? Nyanza wa kuchonde bet ber wan gi aore mabor ahinya, kata kinya wuotho kilomita 20 kaka an kuma wuoke wan gi oro to ka nyokonya wuotho kilomita 30 kata manyo kar karpi. But kino area mamoko gi genge sida kabisa, nikech ng'ato bro wuotho kilomita 80 kuma nyo pi. Adieri kisede Narok County en county malach wabuto Nairobi ka nyaka cho Migori, to pi medo area kuonde go en pi kilomita 80. Koro wan Luo Nyanza shida ni this kuom to gima anyalo wacho ne sirikendo meke county kech ngene wach ma pi biro devolved gi agriculture biro devolved. Wawe depend ahinya e wach mar timo pith gi pur e wach mar koth. Kech adieri mantie kiko bet kwa geto mana koth ni wakomo sa koth climate change nitiere kendo omedo wasen igni ka igni, omedo wasen nikech population medore sana Africa, omedo population wa to kwa take action mondo mengowa waket resources go be used in a way market or gisani to get go mbele. Kwa gima nyawacho ni county governments wa Luo Nyanza gibed piny kiwacho ni ere ko nyalo loso de Victoria mokwongo. We pi mabido harvested. The Victoria is a natural harvester. And harvest no pi makata wa yi kada gi pinya kadhi kuruma gundre. Ere ko nyalo loso de Victoria from hyacinth, from dumping of sewerage kada kidhi Kisumu yelo sewerage na Homa Bay the same. Migori river Migori all a lot of waste na kadhi ngani sorry. Ko ere ko nyalo make sure the Victoria harvest no pi maber manyati konyowa mano mokwongo. Mar ariyo ere ko nyalo puonjo jopur mondo pure yore mabeyo maka gi puro koth chwe kijongo temo koth chwe king'iyo kata sani kiolo pi elo tino ko jolo moko dhi godo mathesko ko parane kal jopur marach to koth chwe so to samola mol chande lobe ka mol dhi nyaka ngowa ele Victoria ola yogi ko sani kidhi dho wath moro ma ora olo go pi na en wadno ok wanyal bedo. A good example en Homa Bay Harbour sani paya onge mil manyalo gowe. The lake is colonized gangowa gi sand, it's silted and silted to be the turbid. Koro pi matabid en pi motimo loe. Koro kata kuponi wado harvest pino luoke tek inexpensive kata koro bene job no be koro ndi pi kolure nam mondo luoke mondo use mondo yano tigodo obedo more expensive to clean and sell than pi maler. Koro kumo ganda obed line mapur maber baso obe lumo dongi lume ma silt ma filter lu kichope aura mondo kiko ni lo en bear alafu sani obed gi line mapur manyasani iko pur wach mane pidho dhok 100 dalani de jamwando us dogo e pidho kabich 4 mek dum makel ni chak pidho gala dhok kwa dhok makwa e maketho ngo e maketho lo kisama ginyono lo chande ginyono di ka gidhe aura gitoya ngo they start with the erosion chak kaka dhok nyono lo ikiro lo bedo soft koro pi ywere mayot to dhi ngo e aura odhi nam kodhi nam bedo matantan rech kadake rech kodar ko wachni rech tiyonge angowa magar part of environmental degradation mantiere because resources were overuse to kwa duoko kaka ujoma duoke bana makela ngowa these issues make environment makatho sane. Erokamano nya Lentana nyisane to wach mar irrigation kijenjo ka jomoko bende wachone kata kadipone ng'ato ni kama otuo to nyalo tiyo gi weche mag irrigation onyalo yudo pi kamoro to ola ole puothe kama indi to puodho beda maber ma ng'ich maonge kod tabu mora wach mar irrigation nyalo wacho mokwongo irrigation kaka kumae water body maintain kuja
kunyo kilomita bor gi kuma ntiere. Yes. Ok anyalo timo irrigation gi bowl water. In fact, ok en sustainable tiyo gi bowl water mokunyo bo pi irrigate godo. Nyaka serikal mar county wa pi no bedo devolved gi kunywa water pans puro gi dam. Water pans gi mapeso mi kodhi liare e pap mantie doranga choko ikunye ka koth ochwe to pi donje. Kokoro gebo ya temo ginya kunyo gi matut maka koth ochwe to pi odonjo kanyo nya survive ji dweche adi 4 kech ndo wan go gwenga wa oro bedo madweche madhi 5 ka ng'eny ka 4 kanyo koro manya survive dweche 5 koro ginie kikunyo mang'eny e line ma pi kadho godo mang'eny to pi koth ochwe donjo kanyo kopong' dhie moro kopong' kendo dhie moro. Koro joma puro gik mang'eny kaka lot nyanya kata oduma inyalo chiwo kinyi tiyo pipe e puothi e drip ng'owa pi tinde water pump tikra solar pump meke pi moko chuno ni nyaka pump pi koro nyari uruti kan te chama ng'eny uru ja pa to wang'eyo gini okonywa to konyo ji mang'eny to baso be kupone okuny gino e malo pi no nyalo bedo ridre e ulo kende mondo mi wae wach ma depending koth ochwe mondo mi wapur every day. Then tine nyaka ng'i wach mar pidho seeds mar improvised. Nitiere kodhi mokel masani otimne ng'owa improvisation. Ok ni giricho but opidh gi renda makata kaka koth oleo pod donga en drought resistant to jiba kumak olos gi yo manyasani yo masani wapidh gi uru mondo mi wae wach man wa depend on ng'owa on koth kende ka koth onge to chamo kaka season mokadho ni chamo to mang'eny e kalu kendo kech mabiro mbele kae en kejo kipande berber wang jolodhi kwecho kocho pod mara 4 koso kata sana wan wadhi kwecho kech UK mathis population medore to wang'eyo jo wajoluo kwa timu ga gimu ni relief ko kuma ga relief wana to ga kendo wana no ko de toke ko kuma relief now dong wa josunga ko ni an to ngadhe kwa chiemo yao jaluja nya pokana kuma kweche pokana erokamano ahinya Apopo nyisani sani kalore kod kech mabende waneno e kor gwenge mopogore opogore okacho ni luwo Nyanza to gwenge mathoth nitiere kech nitiere jok mabende pidho jamni giringo giwuok idhi gimanyo ni to wayud lum kanye gi pi. Iparo ni sirikal bende osetimo duto madwarore mondo mi gi contain wach mar kech ni? Okay, king'iyo kuma kech wuok e Eastern Africa wuok 1984 maana kech mko mako jima world mzima 1984 world mzima uko ni kech nego East Africa. In fact kech nego East Africa kech nego count maneke Africa mzima oneko manisi wa kende kech ne wuok ka kech ni drought mano kutema dung 1984 mochako Ethiopia. In fact Ethiopia nego ji mane kuma chake World Food Program 1984 kech no ndio ko Ethiopia to biro Ethiopia Moscow biro Kenya ka mochopo Kenya ka koro kejini osebedo since 84 ma serikal mariek unyo beno seketo mikakati mus ka even 10 years plan because I know we are out of this problem nikech serikal siasa ego kode kech kata ke wacha diere sani kuma kech gaji endo to vale to make one president kero bedi ni program ngwe ok ni wana kracha yenya to vale kai tikete siasa kejini en gimo nyalo manage en gimo manageable gina beach Kenya can be food sufficient moko kwa chima mora moja bedo production kata kitwini kidhi yata to ne gipogo kanal moro ma iri wachana kadhi koro egwen ka gwen yo kadhe gwen tekama egwen ka gwen tinga manya yo pini kadhi kode kanye e dalane upuro goda ngawa gigene. In fact exports make culture woku kambanika kenga to woni woku kuyuni woku kambanika which means ka government will be serious e watch mari harnessing rain water to gitio koda ngawa for agriculture akoni in 5 years time the Kenya will be green will be producing more mwacham and exporting maonge wach kech erokamano nya Lenana Apopo wach ni mogik ne oganda wakotero kod weche mag rito alwora. Mukwongo wachito alwora wach mogik mokwongo en mar individual ng'ato ka ng'ato nyaka team partner ita alwora kata football team
ikuong'eyo individual performance mar player. Yep. Koro ng'ato ka ng'ato dalane nyaka ti matek e wach marito alwora. Pidhi yien e dalani, italo maler, lo means meke chiemo. Alwora ok en yien kende kata en waste we produce. Yeah. Kendo kuma duong' ne dalani nitie kuma duong' to ni kiny bedo kuno. Koro ted chiemo mi chamo chieng'no. Yae. Mar ariyo, mondo wa fight kech. Walosu wach mar chamo chiemo machon. Rabuon wadok rabuon, wadok bel. Yes. Magi chiemo ne siro kech. Mondo kik wa overuse resources mwango mathis. To kodhi wach koro at national level. Yes. Sirikal ma national nyaka make effort mar kunyo water pans. Mantiere area kuma mantiere mondo wabed gi sufficient water manya last one ndalo drought. Ma ok ne ng'ato wuotho kilomita 100. Yes. Koro kuma ya tie konyo pi monya ko ae. Mar ariyo kwatieko. Yien konyo mang'eny. Okonye e ywayo carbon mwagolo to golo oxygen mwa breathe. Nyaka wadogo pidh yien at individual level, household, at county level, counties make you look par. This is kala biro pidho na yien e gwenge. Nyaka wateke effort. Sirikal nyaka biye, but the individual basis nyaka watem. Omiyo kata individual at individual level atemo kabisa. Mara kisha ni gwengwa mantiere. Kako do mabel makoth biro ni jimo kapar amiye kod mo kapar gidegi gipidh mondo ana pidho gi every season nyaka pidh mo kapar kendo dala wa yien oluwo nikech adwa mondo gweng ka gweng bed gi yien mageng'onwa wind to makelo nong'owa tipo. Erokamano nya Apopo Lentana. Kawuono ne wayudo thuolo mar weche kachiel weche mag alwora. Kabende sani irung'eyo ni kech kata ka joma kokoro gwenge mopogore opogore. Winjo achiel ariyo adek ma Apopo Lentana wacho mabende nyalo konyowa e weche mag rito alwora. Ka inje winjo kaw itigodo. Kairo ka ginyalo konyi mano en morwa. Agudi erokamano kuom biro achiel kachiel e TV. Kwachako luongi chieng' moro ageno ni biro chopo mondo mi wawuo. Ang'eyo ni weche gi mag siasa bende nitie, idwa chung' kaka MCA yo Homa Bay kocha. Mago ang'eyo ni wabiro duogo mondo wawuo ne oganda. En wuod mane? Kanyaduto Ward. Idwa chung' e 27 higa ni 2017 dwe mar 8. Erokamano Lentana. Apopo biro duogo mondo watwagi achiel kachiel e wach ni mar chung' Kanyaduto Ward. Kawuok e Lolwe TV Jeff Lombaka. Come on.